E kaunti ma Kisumu en ni jodito mawuok e gwengego eko mag Nyando e kaunti ma Kisumu koro to okwayo oganda duto mawuok Kaluo mondo oriwre e paro achiel mar siro ogai mar ODM e dwaro mare mar bero kata mar bedo kaka ker ma pacho kaendi e yor ombulu mano ero mar six piece. Jodito go eko kotelnegi kod midusa Frederick Wabwaya oyango ni Seche osechopo ma koro oganda mawuok e dhoudi ma nolo, ma nolo mondo koro to oyie oriw lwedo moluor Raila Odinga kendo en seche ma bende koro oganda Luo nyaka we gima konyogi giwegi mondo otim yiero mabiro konyo oganda duto ma ok oweyo jomoko oko. Bende olero ni gin kaka jodongo kaluo ma Nyando Giseketo hikruok moromo mar biro rwako moluor Raila Odinga e kobiro timo limbe e kaunti ma Kisumu kochopo tarik 4 dwe mar aboro mar higa ni eri. Wach ma bende osir lwedo koda ka migosi Fred Pete ma bende olero ni oganda Luo nyaka mi migosi Raila Odinga teko e od bura e kinde ma koro telo mar ker ma pacho kaendi okayo machiegni kode. Jende ma Kisumo ka asewuoyogo ma kanye, kiwinjo pachgi kinyisogi gima baba biro timo, gikoni wawinjo wachni, wabiro gocho ne baba, wabiro miye joma odwaro. Nikech general kokwayo joma odhigo e lweny, tem imiye. Kimiye jok ma ok odwa ni in iparo ni minu kokwayi gimoro ni ng'ane, ihero mamani, okoni nyathina miya mana rech, tikoni ing'e ni et aheri, to rechno ok amiyi, amiyi mana ang'o? Alot. Mano ok oheri, mano wuondi, mano nitie miriambo e iye. Nyaka kihero Raila, to winj gima Raila wacho. Kihero babani, winj gima babani wacho. Kihero meru, winj gima meru wacho. A piny nyaka malo. Kik ng'ato wuondwa. To joma neno ni ich gi gi wang'gi be wakwayogi wariwre giwere gi weche moko ng'adi nywandegi. Wariwre mondo wago gima dhi konyo ji te ma ok ni jomoko onge. Chenro ma wan go ne Raila Odinga kobiro, nyo waseromo gi jokanisni mokoni gidwa ni mondo gigwedhe. Jokanisa te ma nyo giseyiero jogegi ma gikoni kobiro to gibiro gwedhe go. Jodongo duto bende mag Luo Council of Elders bende oramo ni nyaka gimiye gweth kobiro ka. Koro gwethno ka gisemiye to ema nyalo miyo obedo gi teko ma kuom wach mar Nyasaye nikech nitiere gik moko ma ji wacho kuome kanyo jokanisa wawuoyogo. Giwacho ni Raila jakanisa ma nyaka nene to ng'at moro nitie maketo miriambo ni Raila ok jakanisa. Koro gidwa ni mondo gibi kobiro to gidhi ginyisi ni ng'ani jakanisa wa ma nyaka nene kendo lemo kodwa e kanisa. To bende wach kanisa ni onge dhano manyalo wache en e chuny ng'ato gi Nyasaye. Koro ka jokanisa be odhi okoni oja kanisa bas. Koro ng'ama riambo mano wachne. Mariambo ni Raila ok ja kanisa. To kwadwa yiero Raila kaka president mondo odhi obednwa president kaka oganda jo Kenya oseramo to nyaka wamiye ngufu. Ngufu mwamiye en ni sama odhi e parliament mar Kenya gi senate jo ODM odhi go adi. Mano e strength mwamiyo Raila. To kwaduogo e county assembly, e counties ibiro ng'i ka yiero osekalo ni to ODM oyudo governors adi to parties mamoko oyudo adi. Mano be another strength ma nyaka wami Raila. Omiyo wawacho niya ni kidhi go kura Azimio ji ariyo kende mochung' go ma mano joluo nyaka ng'e ni en Martha gi Raila. To jomodong' te ochung' gi parties gi. To wan kaka jo ODM wawacho ni joma nyaka yier gin jo ODM chieng' tarik 9 dwe mar aboro. Mano e kaka dipo ni Raila oloso sirkal kaka odhi lose no, to wanyalo yudo nyak mag sirkal kabiro nwa piny ka. Mondo mi ajiw jo Nyando, joluo Nyanza te, obed jo Migori, obed jo Siaya, ni kura wagouru ne baba, to wagouru ne baba kura gi joge kwago six piece. Nikech Raila Odinga ni osechandore ne piny kabisa. To sama koro Raila ochopo ni, manyo okuchi oyie ni miyo Raila telo, jo Mombasa oyie ni Raila kawo telo, jo Kisii oyie ni Raila kawo telo, joluo Nyanza ok ang'e ni ang'o motimore e dierwa ka. Nikech nyocha wadhi e nomination, Raila osebet e siasa higni ma ok ang'e ni gin higni adi. Nikech an aparo ni abet ng'ama nigi ID ka Raila nie e siasa. To ka ng'ato ochoko jomoko mondo otere wuoth, to en ema oyiero joma tere wuoth nikech odhi e wuoth manyasi. To ka Raila nyocha oyiero joge monego bed ni itero e wuoth, to kara ang'o momiyo wan to koro wadonjo e gini ma koro gini koro pogowa ma jomoko dagi ni wan joma baba oyierogo ok wadwar. To en ema ong'eyo gimomiyo odwaro jo Koro wakwayo ni mondo jodel, jodalawa te te ogo kura ne ODM kochakore mwalo nyaka ochop eh, president Raila Amolo Odinga. Gimomiyo wawacho ma, jodalawa waa mabor gi lweny mar manyo telo mar presidency ni. Kendo ung'eyo maber ni en gima ochakore chon ma kata jowa mang'eny mane gombo mondo one gini ng'eny gi onge. To wan ma Nyasaye oyie pod wangimani, watim mondo wane gini nikech o, kok wamiyo Raila joge duto to ok wamiye ngufu. Emomiyo wakwayo ni o, jo Nyando duto mantie wang'eyo ni o, yiero to ok yot ga pile. To yiero pile pile idwaro mana namba achiel.